Mesa mar ohala ni jopur niang' mawuok Nyanza kod Western ywak ni okang' mar piny owacho ma okawo mar duoko piny nengo niang' kowuok silings 5,900 nyaka 4,950 tan ka tan ok omorogi ka gikoni mano dhi hinyo jopur niang' kendo onge ohala mar pur niang' biro kelonegi. Gilero ni onge tiende sirikal duok chien nengo niang' kapok nengo sukari odok chien. Okang' makamano koro miyo gibuono mar ng'anyo chakre wuok tich juma manyien ka gikoni onge niang' mibiro kayo e puothe kitero e kembe rego sukari nyaka sirikal bi winj ywakgi kendo twak kodgi mondo giwinjre e wi nengo maber mar niang'. Tan ne en ga siling 5,900. Ata ne giwacho ni mondo giduoke siling 5,100. Jopur nodhi e court, ka jopur nodhi e court, jopur nowacho ni ma ok nyal ing'ene ka wapuro, ka wasepuro to nego bed ni ing'iyo cost mar gi cost mar mila e ka wadetermine ni yawa kare ere gima onego chulo japur, ere gima onego bed ni factory bende dongo godo. Gin magitimo gima gihero. Kumo mano, ok na adieri jogo ok gihero jopur niang' kendo ok gidwa ni mondo wapur. Koro wada neno ka factory nyalo bedo kanyo to wan bende factory nyalo bedo kanyo to wan bende waywa chien watamre no koro niang' wakike beti. Unane ka factory gima gibiro yudo niang' ma gibiro rego. Nikech wang'eyo ni Muhoroni nyalo rego niang' mowuok e Nicholas Estate, Nzoia bende kamano, Sony bende kamano. To wang'eyo ni Kibos onge gi Nicholas Estate,